Nok mar tije e kind rowere e pacho kaendi ahinya to mago mosetieko somgi nyalo kelo achiedh nade mathoth kaluwore ni moko kuom rowere go eko maonge tije nyalo donje timbe mag anjao kata timbe njore kaachiel kod math asasa mar kuong kod tiyo kod yedhe mawilo paro. Kata kamano, rowere mosetieko somgi to pok oyudo tich mora mora kata mago eko maponono ok noyudo thuolo mar dhi mbele gi somgi pod nyalo yudo tiegruok e timo tije lwedo mopogore opogore e kuonde tiegruok mabende sani ng'eny ahinya e pacho kaendi. Achiel kuom kuonde tiegruok makamago eko en kaka mar Fab Lab Winner mayudore e boma ma Kisumu mabende osemiyo rowere mang'eny thuolo mar tiegruok ka gitiyo kod mashinde kaachiel kod lony manyasani e loso gik mopogore opogore. Kaluwore kod jatelo maduong' mar Fab Lab Migosi Martin Olo, gimiyo rowere thuolo mar tiegruok ka gitiyo gi mashinde kaka mag digital carpentry manyalo ng'ado bepe kod plastics mamiyo tich bedo mayot kaachiel kod mashinde manyalo loso gik moko e yor 3D e kind mashinde mamoko. Fab Lab Winner kaka jong'eyo en space ma wayaw mondo mi yudhe kata jogo man gi paro mag creativity biro to choke paro to ginyalo gero gik mopogore opogore. Koro nitie gik mang'eny mwatimo kaka nwachako higa mokalo sani koro wadhi wachiegni chopo higa achiel. Nitie activities mwasebedo kwatimo mopogore opogore. Kuom ranyisi achiel kuom gi nitie activity miluongo ni nitie training miluongo ni Fab Academy training mabedo trend kwa MIT US. Wan gi students abich machiel kuom gi a Congo en kodwa iye kasani kendo gidhi mbele gi training margi maber gidhi tieko giko mar dwe manyien. Activity machielo wan gi ma aluonge gi dhok machielo digital carpentry ma watiyo gi machine kaka nusanino motelo wan gi machine manyalo ng'olo bao kod materials mamoko ma light mayot kaka plastic koro timo designing mar computer taing'olo kanyo. Koro mae en machine makelo yot ne jogo matimo carpentry e gik ma ginyalo timo. Wan gi gik mamoko mwatimo kaka 3D printing. Mae en lony masani ma ji mang'eny pinje mang'eny sani tiyo kode e loso modeling gik moko. Kaka kuom ranyisi nitiere gik moko ma samoro dwaro designing ma iyo dich kabisa to ok inyal yudo gik spare parts e market. Koro chuno ni i-design i print e 3D printer to koro okonyo ni yorno. Kuom ranyisi e thuolo mokalo waseloso gik moko kata mana ne jo TRH hospital ma wa design component moro wakonyogi loso machine gi manokethre mane en PP machine. Migosi Olo bende nomedo ni kaka riwruok gitemo timo nonro kaka ginyalo nuoyo tiyo gi chupe mag plastic kata ginyalo recycle plastics mondo gilos gik mopogore opogore to lony machalo kamaendi kopuonj rowere e yo makare ginyalo yudo go yuto maber ahinya. Achiel kuom rowere go eko mane oseyudo thuolo mar tiegruok kanyo miluongo ni Bramwell Olela wacho ni koso mar yudo tich tok tieko sombe ema ne omiyo okawo okang' mar dhi tiegruok timo tij lwedo mondo oyud yuto ne mapile ka pile. Kalure gi gima nasomo e school an natimo graphic design to natimo nyaka computer science but kane amanyo tich koro ne tich yudo tek to nayudo ni nitie chance mar machine kaka mae. Nitie wazungu moko nopuonja matin mana matin to then ka director na kana bire company koro nayudo kidwaro ng'ama nyalo operate machine to nawinjo kiwacho ni inyalo train mondo ing'e tiyo gi machine matin koro minyalo mibiro tiyo kode kibo lonye machine no. Koro nabiro to director na mane nopuonja mana for 1 week kende. Then modong nadhi ang'e YouTube ma ang'eyo masani koro ang'e gimoro amora e machine. Bramwell bende leronwa kaka otiyo gi computer e designing gigo modwaro kaito oorogi e machine maloso gi kaka ne gibedo designed. Gigo maponono ok de oyudo thuolo mar ng'eyo ka dine ok odhi kar tiegruok kanyo. Koro mantie mbele wakae ma iluongo ni CNC machine en otiyo material mong'ado en bao. Ong'ado mbao, onyang'ado curve mora mora
onya ngado shape mora ma client wa okelo no. Koro kuom sani ndiko e king'yo computer na kae design nying Lolwe TV to adwani design ne kama tieke alafu aore machine alafu machine ong'ade bao mantie malo kanyo. Koro sani software matiyo gi iluongo ni Corel Draw en 2D software, but anya tiyo gi 3D software moro be mondo manyalo loso go design. Koro depend gi gima loso. Koro mayot ni atiyo mana gi 2D software but miluongo ni Corel Draw, but tie moko ma complicated anya tiyo gi 3D software miluongo ni VCurve kata Fusion 360. King'iyo mbele wa kacha nitie mesa moro mana loso mabe pok atieko, en atiyo gi Fusion 360 lose. Koro sani we atiek ma mondo aore machine. Koro sani na en Lolwe TV okay, machine accept mana outline. Mae ok en outline, mae en fill color. Koro outline mondo bed outline adhi biro tagolo fill color no kamano to bedo outline. Koro mae gima dwani engrave ang'ade e bao kacha. En ana nying tu, en ok ng'ade mondo wuog oko, andika malo kanyo. Koro adhi biro ta save as 2D. Koro machine kendo accept mana DXF file ma en AutoCAD kata G-code. Katiyo gi 3D software to dhi accept G-code file, but being ni atiyo gi 2D software koro dhi save as DXF ma en 2D. Koro abo save ni Lolwe TV file, save desktop naka, save maber kama, then abira yao software na miluongo ni maran machine iluongo ni Velocity CNC. Koro abiro kae tao, kibiro kae tiboneno ka nitie open G-code gi close G-code. Matiende ni machine kaka nanyiso mokwongo, machine accept G-code gi DXF. Koro bing ni atiyo gi 2D software adhi biro ta import DXF file ma save cha. Biro kanyo asave ni Lolwe TV file ka ta open aya save. Alafu kae koro kendo kae nitie settings moko manyaka iketi nikech koro adama nandike. Koro nitie kama iluongo ni final down tool milling. Adhi keta 2 negative 0.2 mondo bit mara ma odhi piny mar bao diriyo tu. Odhi 0.1 inch kendo 0.2 inch to rumo nikech ok adang' ng'ade te. Bebe ni adang' ng'ade te dakete 0.75. Koro mae standard measurement awaya kamano, then obiro kama. Koro gima adhi timo next en save kaka machine na dhi ringo. Koro adhi dire piny matin, dire piny matin kamano, taduoke chien. Kanyo temo mana seto kaka dani machine na oringi kadhi kacha mondo kika waste material. Yeah. Koro in the next 2 seconds machine gi chako mor. Then machine ma king'iyo kode ahinya boyo nyaketo iti. Koro nitie gi gik moko ma please nyalo geng'o kokono matin. Koro kiwinj kokono direct, koro nyarwako mo katigis nyarwako achiel, alafu mwanadada man koni be rwako achiel, kokono kik cham ite ahinya. Koro sani adhi chako machine mondo chak ng'ado nyingno.
Kopogore kod tiego rowere, Fab Lab bende tiego nyithindo tije lwedo mondo gibed kod lony ma bende ginyalo loso godo gik moko kaka kombe kaachiel kod gigegi ma gitugo godo. Hello viewers, welcome to Fab Lab. In front of you are Fab Kids. These are some of the few guys we have around, running through the various programs. You guys have heard of walking robots, you have heard of Mozilla, you have heard of things like designing vehicles using recycled plastic. These are the guys who have been doing it. This is the second program we have had in a number of programs. The main issue, the main thing is introducing children to the normal, the curriculum, or the normal curriculum that we have. Hello viewers, my name is Manyasani and my name is Jeremy. We are going to show you how to make an emosilla instead of buying plastic chain. The emosilla is designed on the computer, then taken to the CNC router and designed and shipped. Then kids come and make the emosilla in Fab Lab. Here is how to structure the emosilla. The last thing, you can add an emoji. You can add any emoji you'd like. And here is the emosilla. Fab Lab pod nigi nafas ne rowere goeko madigomb riwore kodgi mondo gipuonjre tije lwedo ka gitiyo kod lony manyasani. Kuom mano wan gi space malach ne ji mang'eny. Mopogore gi mano bende wan gi gimiluongo ni co-working space. En thuolo ma nitie yude moko ma dwa chako kambigi lakini ok ginyal rent office kendgi. Koro space ma wan godo ni nitie jok ma kibiro to ichulo pesa matin to wamiyi desk ni mibeti mitiye. Koro en office kaka office moro amora lakini koro ichulo bei mapiny. Koro mano co-working space kuom ranyisi sani wan gi kambi achiel ma watiyo godo iye kae. Nikech nok mar tije ma bende wachore ni nitiere pacho kaendi, rowere onego dhie kuonde tiegruok kaka magi opuonjre tije lwedo mondo giber ngimagi nikech tich en tich. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an